matimore odiochieng' makawuono. Odiochieng' makawuono kineno logo kata mana ranyisi makamano, mano en riwruok mochung' ne NGOs kata mana riwruok mochung' ne mago kembe kata mana duonde moko mag piny owacho mong'ere kaka gi dho ngere kaka NGOs. Odiochieng' makawuono nyakwara Gajwang' riwruok makamano dhi bedo kod twak gi jofwambo. Thor wach nyalo penjori ni en ang'o? Thor wach ma bende riwruok mochung' ne duonde moko mag piny owacho biro bedo kalose en kaluwore gi puoyo jatend piny Kenya mano William Ruto kuom lieko chenro mathoth mageto jolo kendo loko ngima jo Kenya mayuto gini nok. Ni jokra mana twak mar jatend piny Kenya odiochieng' manyoro kano yawa yanga od bura mar 13. Koro okinyi makawuono kano romo sa 4 gi nus riwruok mar duonde moko mag piny owacho biro bedo kod romo ma bende ibiro bed ka itimo e kar jot mar Nyayo House mano mantiere buore Nairobi ka orofa mar 16. Thor wach en mana puoyo jatend piny Kenya kuom lieko chenro mathoth mageto jolo kendo loko ngima jo Kenya mayuto gi nitiere piny. Wach makamano bendo biro bedo koluoni odiochieng' makawuono. Kopogore gi manya kwara Gajwang' wach machielo ma